Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Amosi ni misawa kamoro moro mantie janeno mar Color TV en odiochieng' machielo ma wakelo weche manyien sa biro mondo chieng' ka bende anyis ni yudwa e Facebook Live Color TV ka bende inyalo yudwa at Color TV Kenya mane X, YouTube en Color TV Live Kenya. Ekima bende arwakni mochiegni weche manyien sa biro mondo chieng' jasomo Enan Rogers Odhiambo. Weche man godi chimo kono ni en jatend piny owacho mathuka ni William Ruto. Etel machielo medo dhi nyime koda golo singo mopogore opogore mag dongruok ne oganda e kaunti no mano ma Kilifi e gwenge mag Nam Chumbi. Elimno bende koro donjo odiochieng' mar adek odiochieng' ma kod ni. Ruto medo lero ni gin kod ikruoge mopogore opogore ne cholo chenro mag dongruoge kama no sidho ayanga chenro mago mag tudo teko stima mong'ere kaka last mile connectivity to kod keto mise mag gedo mag chirni manyasani e gwenge makono. Kanwe ka chung'un buru nogo mano Maganze, jatend piny wacho nogo no osingo ni gibiro medo dhi nyime koda cholo chenro mopogore opogore mag dongruok maonge kiawa kano kwayo oganda jo Nam Chumbi duto mondo mi oyie owuoth mana koda piny wacho mare mano mar Kenya Kwanza kaka chiko yorgo mago mag cholo chenro mag dongruoge. Jatend no kawo kano makende mar wacho ni ma en mokuom sing mane giketo mabiro neno chopo kare kapok jopiny odhi yiero maduong' ma higa no manyien ma bende no nyiso e yie ma en godo no biro dok loyo e telo machielo. Ruto ne wuoyo e yo machal kama. Ili kuongeza stima Kilifi County hii, pia tunaongeza transmission line nyingine kutoka Malindi kwenda Weru mpaka ifike Kilifi, ndio tuwe na stima ya kutosha hii Kilifi County, ndio tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wewe mtu ya Kilifi, nataka nikueleze. Ukihesabu pesa ile tumeweka kwa stima hapa Kilifi ni shilingi bilioni 12. 6.9 billion ya kusukuma transmission line kutoka kule Malindi kwenda Weru mpaka Kilifi. Another 3.4 billion ya kutoka Rabai Bomani mpaka Kilifi. Another 2.2 billion ya kusukuma stima ifike kwa manyumba ya wananchi. Hiyo ni kwa sababu nimesema hatutaki tena siasa ya ubaguzi. Hatutaki tena sehemu ya pwani ikae vile ilikaa siku nyingi. Wamebaguliwa, wameachwa nyuma. Ndio tumetengeneza serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote na kusawazisha maendeleo sehemu zote za taifa letu la Kenya. Weche mama kubende en jagoro mochuni migao mar ngima oganda mano Mikael Mary Muthoni ogolo singo ne jo Kenya ni kik bed kanyo koda kion komoro amora e wach mar muoch mar tuono mano mar Ebola e pacho kani. Muthoni wacho ni Kenya oketo ikruok makare kendo gisetiego lakteche man kanyo koda lony e rakruok koda muoch mar tuono. Kowacho nyaka chop sani onge lipot moro amora moseyango ng'ata madipo ni ogamo muya matuma kamano. Jagoro mar migao nogo noriko wuoyo e kar alam mano mar ACK mayudore e gwenge mag Kerugoya kama no dhi e nyasi mar dhi alo chenro mag somo e gwenge makono kano osingo ne piny owacho oikore mar keto mise makare e geng'o muoch kata landruok mar tuono mano mar Ebola. Singo makamane biro kendo bende oganda mopogore opogore pacho ka josebedo kane kanyo koda luoro kalo kanyo koda wach mar ne yande tuono muoch e piny libamba mano ma Uganda kod gwenge mopogore opogore e pinyego mag Afrika madiere. Kar kamano Mikael Muthoni to nowacho ni Kenya pok oyudo lipot moro amora ka bende nyiso jopiny mondo mi kik chik itgi e wechego mago ma ok adieri e wach mar landruok mar tuo nogo, kowacho ni nyaka chop sani onge ranyisi kata lipot moro amora moseyudo adieri mar tuono e pacho ka. Jagoro Muthoni nochiwo lerno e yo makama. I know everybody is wondering what is happening in the country in regards to Ebola. I want to be very consistent that we do not have any confirmed case of Ebola in Kenya as at now. But that does not mean that we put our guns down. It only means that we need to tighten our ports of entry, and that the Ministry of Health, in collaboration with other ministries, we are very keen to ensure that everybody who is coming into the country is screened, whether it is the point of entry from Malaba to Lunga to Northeastern, because the health of Kenyans is more important than anybody else. But as at now, I want to ask the members of public to remain calm and only use verified information
that has been passed through by the Ministry of Health, either by the Minister or the PS, so that we are able to give accurate information. I also want to ask the members of the Fourth Estate, please help us with risk communication around public health issues. Just telling people to wash their hands, it won't cost you much. And you have a bigger voice, bigger than myself. Ask people to wash their hands on a daily basis, every hour, every time, because that is what is going to lower and reduce the infection at the community level. And calling upon the community health promoters to enhance their routine checks in the households, just to ensure that also the burden of diseases at the household level comes down. We want to reduce all those queues that are in the hospitals, and we can be able to manage that which we can manage at the household level. Also, to weche moko bende ni jatend duond bura mano mar Wiper Patriotic Front Migosi Stephen Kalonzo Musyoka etel machielo medo wuok tung' mosuo kod jatend piny owacho mar William Ruto ma bende koro wacho ni medo hinyo Kenya kod pek mar ngima ma medo dhi nyime pacho kani. Kalonzo wacho ni ok en gino makare ka bende nokwedo parono ma ibiro kelo mano mar chik omenda mar higa 2026 kod 2027 mowacho ni kinde biro medo jo-Kenya pek miwuoro mopogore kod mano mantie gi thuolo masani. Jatelo bende nokawo kono maken mar wach ma kinde mabiro notimo romo kod kanise mopogore opogore mano biro kanyakla achiel e Bago Alam e lono mano mar Blue Post e kaunti mano ma Murang'a, kama nowachoe ni parono mar chik omendano gibiro luongo godo ng'anyo mar tipo, ka nowacho ni bende gibiro luongo ng'anyo koromo tarik 6 dwe mar 6 higani kaka rapar mar paro rawere mano negi mago mag Gen Z. Bende yande ne kwedo paro mar hik omenda mar 2024 mano negi boma ma Nairobi kod gweng' mopogore opogore pacho kani mangima. Kalonzo ne omedo kwedo paro kowacho ni dhi medo hinyo jopiny ma bende gi thuolo masani pek mar ngima medo diyo marach mokalo, kama nowacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza to kosebedo ka koro dewo dwach jopiny to gidwaro mana magi giwegi. Jatelo bende noriko wuoyo kinde ma bende nowacho ni gin kaka jokanyo bende kwedo piny owacho ok gibidok chien e yo moro amora mak mana ni gibiro dwaro mondo mi gimed chung' motegno kaka achiel kuom yorgi mago mag neno jo-Kenya odag ngimano man gi fuong'ruok. Paro ma kamani bende ne osir kanyo kod jatend duond buch DP mano Migosi Justin Muturi ma bende nokawo kano makende macha jatend migao kata jatend migao weche mago mag mwandu moke bwo lowo koda pi mong'ere kaka Blue Economy Migosi Alias Joho mowacho ni osebedo ka koro tiyo kanyo kod dhok maricho e wi jotend piny owacho mano osedhi yweyo mano Mwai Kibaki to kod Uhuru Kenyatta, kagiwacho ni gin achaya ma ok onego bedo ni dhi nyime kata wuok e dho jotelo mantie piny owacho masani, to mak mane onego bed ni ging'iyo kaka ginyalo cholo chenro mag dongruok ne jopiny. Muturi nowacho ni piny owacho mantie ok osebedo ka koro dewo jo-Kenya kendo gimedo miyo jo-Kenya pek mar ngima, gino mabende koro wacho ni gibiro medo kedo godo e kinde mabiro. Jotelogo ne wuoyo kod Migosi Kalonzo ka Kalonzo nochiwo ler e yo machal kama. Mwezi unaokuja tutakuwa tukikumbuka wale vijana wetu zaidi ya 100 ambao wameuawa na serikali hii dhalimu. Tarehe 25 Juni, leo ni tarehe 23 Mei, baada ya mwezi mmoja tutakuwa tukikumbuka vile watoto waliuawa kwa sababu ya kusema wanataka nchi ambayo inatawaliwa kiwazi. Hawataki nchi ambayo ushuru wake umekuwa mkubwa kiwango kwamba wawekezaji hawezi kuleta mali yao na kuwekeza katika uchumi wa nchi yetu ya Kenya. Wakasema hataki serikali ambayo inaongozwa na wezi na kateli ambayo mambo yao ni kuangaisha wananchi. Wakauawa. Kwa hivyo mwezi mmoja unaokuja tutawakumbuka vijana. Na pia tukikumbuka vijana, tujue hali ya maisha inazidi kuwa ngumu. Ni kweli si kweli? Tunapozungumza nasikia bunge inaanza kikao Jumanne. Leo ni Jumatatu. Leo ni Jumamosi. Jumanne ijayo hawa bunge ambao wengine mtaona hapa wanarudi kwa bunge. Wamekuwa wakifanya aina fulani ya public participation on the finance bill ya 2026-2027.
ambayo hii finance bill ikipitishwa ndio sasa itagharimia uchaguzi ujao, bajeti hiyo. Weche mamoko bende en jod bura mano Naivasha Mikael Jane Kiara itelo machielo bende koro wuok tung mosuo kod telo madun bura mano ma UDA bende koro wachi ni okosebedo kadeo kata ratiro mar oganda kendo osebedo ka nyisa chano oganda mopogore pacho kae. Kiara ka okono makende mar soko wang jagoro madun bura nogo man migosi Omar Hassan Omar owachi ni osebedo ka siasa mag kwede mag dhudi molotene oganda moko gwenge mag masano mar Kenya gin mowacho ni ok owinjore kata matin. Bende ne okawo kanyo makende mane timo to kod jofwambo e boma mano Naivasha kama ne okawo kanyo makende mar chayo jatend piny owacho William Ruto to kod jagoro madun bura nogo Hassan Omar mowacho ni joduto osebedo ka koro wacho weche moko ni kare e oganda jomasawa mar Kenya. Kiara nowacho ni e yiero ma higa 2022 jatend piny owacho masani William Ruto noyier kod oganda mabura mag masano mar Kenya ma bende koro wacho nomiye sirkal beni ok en jal moke masawa nogo ma bende koro gichayo gi thuolo masani. Nomedo dhi nyime ka koro kawo kanyo makende mar ne kawo wach achiel kachiel kendo chwalo jatend piny mondo mi one ni ok otiyo kanyakla dhok manyalo pogo oganda e weche mago mag siasa mag kwede mag dhudi. Wacho ka dipo ni paro ma kama omedo dhi nyime to kidek biro kelo tulo machal gi mano bede 2007 mano wejo kanyo mabura kowito ngimagi kendo mwandu nokethi ka oganda mabura bende nodare kuonde gi mago mag dak. Gin ma bende koro giwacho ni osebedo ka koro nenre ahinya molote kind josiasa mago mag UDA mawacho siasa makelo pogo oganda jo Kenya ka wacho ni ok en mano maber gi thuolo masani. Kiara wacho ni oganda jo Central kata masawa mar Kenya bende ni kod ratiro mar timo yiero ne jatelo magidwaro kane okawo kanyo makende mar wacho ni koro mokinde mag yiero to jopiny biro go kura kendo koro biro yiero jotelo magin magihero to konego bed ni sundogi kata chayogi kod chung' ma bende gisebedo ka gikawo weche mag siasa. Kiara ne oloso e yo makama. You are trying to clean, and I'm surprised I can see Kikuyus sitting with Hassan Omar and laughing there when he's calling us tribalists. Card Ruto will not sell. Come out, please. Don't send your agents. You go on the car, you call us tribalists. Ruto, we elected you when we were tribalists. Nobody can buy this. You are trying a game that you cannot win. I heard Kuria the other day say that Kikuyus have destroyed the Kikuyus. I heard Kuria the other day say that Kikuyus have destroyed the Kikuyus property. Well, we know this was sponsored violence in the recent demonstrations on fuel. Janeno mara weche gibiro achiel kachiel kokale Kala TV, Facebook Live kata X maen @Kala TV Kenya, bende YouTube en Kala TV Live ka wakelni gi achiel kachiel gi kinde masani. Wakawo ywe matin ka wido ote bang'e to waduogo kod weche gi mamoko med mana kete kanyo. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida main godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola maimi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Kewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791
261377 kata 07880007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Machiegni kendo janeno mar Kala TV kamoro moro mintie wadhi nyime kod weche manyien gi thuolo masani. E weche mamoko bende en ni piny owacho koro ni nochiwo sir mag gige kano chak kata milk coolers ne jopur kod pith mag jamni maromo 600 e sub county mano Muhoroni county no Kisumu kaka achiel kuom mag bero sekta no mano mar pur kod pith kendo konyo jopith go mondo oyud yo ma ginyalo kano go mondo gi e chiwo sir ma kamano. Jagore migawo weche mag nyithindo Mikai Karen Agengo ne okawo kon makende man timo kod oganda ma bende gin jopur kano nyiso gi ni piny owacho biro medo tim duto manyalre mane ne odewo dwachgi e weche mag ting'o malo pur kod pith kamano jiwo godo oganda mondo bende onyal kawo motegno weche mag pur gi pith mar achiel kuom yorego manyalo kelo lokruok e ngima oganda e gwenge ma Kelugo. Felo go Bliss nigi ler e wacho nogo. Mikai Karen Agengo okoni kuom kinde mathoth ka chung'od burano ma Muhoroni mayudore e kaunti ma Kisumu ong'e kaka piny mani kod chak mathoth e piny Luo kaachiel gi timo maber e weche mag pur niang' koyango kenge ma piny owacho oseketo mar siro jopur kod jopith makono. Dairy farming duong' e Muhoroni ka e Kisumu county mangima. Omiyo sirkal nyocha osetimo assessment moyudo ni ka farmers mantie kagi omigi support to ngimagi nyalo lokre. Milk coolers ma wakelogi dhi konyo koro chak ok bi kethre. Chak ka osewuok kar farmers to giboga kano kanyo kendo dhi konyo gimiluongo ni aggregation, keto chak gi koketgi together to koro ka gi supply to giyudo bei maber. Bendo dhi nyime koyango mor mare ewi kaka gige rito chak go dhi yawo dhot maduong' kendo soyo pesa e ofuk jopur kod jopith makono kaachiel gi chiero dongruoge mathoth e kar chung'od burano. Omiyo farmers dhi yudo pesa maber koingo kama nyocha gintiere kendo losses be dhi dok piny. Chak moko manyocha kethre e gweng' ka koro ok dhi kethre. Omiyo koro sani sirikal dwa ni jok mangima gin odok piny kech wach niang' kata wasebet ni wach niang' be Ministry of Agriculture medo loso
to wach chak ni be koro be okony families mondo wabed gi different sources of income e area ni. Karen Agengo ma bende oten kod apisi mar Lake Basin Development Authority bende ojiwo rawere ma pacho ka mondo koro ni omak motegno weche mag pur kod pith kotenore kod pidho dho chak. Wirani sekta no nikod thuolo mathoth mag tije ne gin kama nosingo negi kony mathoth mabiro wuok kuom piny owacho. Mae gima dhi golo poverty e gweng' ma Muhoroni koni, constituency ni, kendo wang'e ni kata youth be wawuoyo go kae, wanyisogi ni sani gichak ng'iyo kaka ginyalo bet ni gitimo dairy farming. Kik ging'e ni dairy farming cha en mar joma dongo moti. Dairy farming ni mar youth, pesa mancha giyudo nyota cha wanyisogi ni gikete dairy farming ni. Ka gin be ginyalo bet gi ngima maber. Otieko kokwayo jopith kod jopur ma pacho ka mondo koro ni oti kanyakla ka gin ei grube mag saga ne nwang'o ber mathoth ma sirikal mamalo miyo jogo manie grube. Dairy farmers madhi yudo support e wach milk coolers gi gin farmers moingo 600. To ni farmer ka farmer odonje e cooperative. Ka ji odonje groups mag cooperative gi, sirikal sani konyo cooperatives gi, miyo gi financial services, ipuonjo gi kaka onego giti. Kowuok e kaunti ma Kisumu ne Kala TV, Anfelo Gobliz, Ochieng'. E weche mamoko bende en e kaunti ma Migori, jaod burano mano ma Kuria West, Migosi Mathias Robi onyiso moro mare kod okenge mabende piny wach mar Migosi William Ruto osebedo ka goyo weche mag chulo chenro mag dongruok mopogore opogore. Jaod burano kane wuoyo ka chung' od buchano kinde mabende nochulo chenro mopogore opogore mag dongruok, olero ni piny owacho mar Migosi William Ruto osebedo ka koro ni timo makare weche mag yawo thuolo mag tije mopogore opogore mosebedo ka koro konyo rawere mathoth e gwenge mopogore opogore pacho ka. Robi nomedho nyime ka koro ni nokwayo jodak mane gwenge makono mondo mi oyie onyal chung' motegno kod chenro mabende koro piny owacho chwalo, kowacho ni telo mantie mar Migosi Ruto pod biro dewo dwaro kaachiel kod chwalo chenro makare ne jopiny. Gino mabende kowacho ni biro medo keto chenro mag dongruok chop machiegni kod oganda e gwenge makono. Ne olero wachno yo makama. Hata kama mambo inakuwa mbaya ni dunia mzima. Si pale kufikia leo ameteremsha bei ya mafuta imeenda chini kidogo. Na bado tunasema rais zidisha. Tunataka mambo iwe sawa. Wananchi wafurahie. Kama vile wanafurahia kwa mavuno sahihi. Kwa sababu mbolea ulisukishe ikakuwa chini, watu wanakuza chakula. Tuko pamoja watu wa Kombe. Hapa nyinyi mko na mashamba makubwa. Watu walime mahindi, wasomeshe watoto, na kesho hawa wanafunzi ndio watakuwa wa kesho kwa kazi nzuri na ndio watawasaidia. To bende ka kurwati ko weche manyen sabiro mar chieng' en ni jaod burano mano ma Kisumu Central Dr. Joshua Odongo Ron onyiso ng'ano lumo mi kik tim siasa mag pogo oganda kata mag pogruok e kindgi to giyie gi tim siasa mar riwruok kanyakla achiel. Kwacho no oganda luwo kuom kinde malach osebedo koriwore kendo chung' otegno ne weche mag siasa mathurkani. Karuyo e kaunti mano ma Kisumu sama ne gitimo romo kod oganda mopogore opogore kamoting'o rawere kod jotim ohala makoni koda kocha. Dr. Rono wacho ni lek magin godo en ni oganda luo meno makore kanyakla achiel kaka mano mabiro miyo yorego mag dongruok yawre e gwenge makaluo ka kendo ne ni oting'o gi malo. Ne bedo ka kon maken male ne piny owacho osebedo ka koro keto rawere chenro mago mag miyo gi dongruok ka paro ma kamandi beno sirkanyo kod Migosi Edward Onyango mabende kanyo kod lek mar dwaro kom od burano mar Kisumu Central yiero maduong' mabiro ka jotelgo nowuoyo e yo makama. Uniting community. We are uniting members of ODM. We are uniting Kenya. Gudala Uwinja, awacho ni malo wariwore UDA ODM. Wabunge osariwore. MCS nyocha wasako kwa bura wariwore. Wuok tich wan gi bura mar ng'ata madwaro gimoro amora e Luoland ka e party maduong' miluongo ni ODM. Youth uri waru koso kuriuru. Youth uri waru koso kuriuru. There are several opportunities of employment created by this government. Wameanda wa chikuru ipo mabaya. Kamona bon wero kamano kwa vijana, wonu win paski. Vijana wangekuwa magari kabisa. Giwuoye wach employment, tukenage ni kaka wangi
Chair of Budget, Mr. Tandi, kendo wan gi jotelo madongo kaka Mr. Rodka, ageni uwinjo wach youth, kendo wach employment na mondo wang'iye, iko cost of living sani malo. To kaka konyo yudhe ga gi ma omako lwetgi, to mane kaka wabe wadongre kaka oganda maduong'. Omiyo agenda wa ma kawuono mane ni mar unity ni, ok adwa wuoye mang'eny, but adwa gone jotelo erokamano. Tarik 31 warwako Dr. Oburu kendo wadhi Kiriembe. Jonyera kata janeno marwa wacho nogo mar jotelo go e gweng' ma Kisumu Central jikuma weche manyien sa 7 madwechieng' parni weche gi mamoko medo luwogi e Facebook Live mano mar Kala TV bende X and @Kala TV Kenya ka YouTube Live bende ntiere kanyo Kala TV Kenya. Mane kelni weche gi ne nan Rogers Odhiambo to parni weche gi mamoko dhi biro kanyo koromo sa 1 mar odhiambo kod 3 mar otieno e yono mar Adimba. Med mana kete kanyo. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 07 91 26 1377 0791 261377 kata 07 88 00 77 82 0788 007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich sa 2 okinyi nyaka sa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre sa 2 okinyi nyaka sa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.